bedo kod to moro ni weche go mag data protection koro bro bedo ka e yo machalo nade to in korka kori jona mokwongo kata kapok iduoko penjo makamano kwang'iyo bill makamae mano Kenya Information and Communication Bill of 2025 in kaka jalony weche mag mbui paro ni ma en paro mowinjo bed ni kalo koso winjo bed ni kek kale ka ng'iyo chikno paro ni onego bed ni onego ng'e gi yo matut kapok okale nikech gima japiny onego ng'e ama information monego mi japiny ni ere kaka data mi diterni en data mane nikech king'iyo act mar Data Protection Act 2019 oketo mise kaka inyalo kawo data mar ng'ato be kaka itiyo kode iluongo gimoro ni data minimization nikech seche moko inyalo collect data mang'eny to control data ni seche moko tami ma end up ni data okaw ni dilware lwet ng'ama rach to chako tiyo kode yo moko timore nade moko winjore koro gimoningo be ni MP ni mheshimiwa ni nyiso ji maler ama the movers of this particular bill gimoningo data mi diterne communication yearly ama seche moko ng'ato nyalo request ni ka en gi tracking device to kochono ni obed yearly kaka chik wache onyalo gocho ni adwaro information makama koae a unique code identifier makama miya ni information to ngini information ni kotere to nyako bed in a readable format which means gima japiny bedo gito ni to seche ma information yoter ere kaka iditi kode ma nyiso ni ng'ato dwani mondo luwa kaka tiyo gi yora mag mbui gigo matime internet nikech king'iyo Joyce eyo mabe sani samora mora ma idhi kaw sim card kwanza simu nitie gi gimoro iluongo ni email unique identifier mar ang'owa mar simu simu ka simu nigi unique identifier mare secondly ka dhi kaw line mondo ati godo e simbani sani chik ma Kenya dwaro king'iyo chik manokal mar nini ne 2019 ni nyaka ng'ato ka ng'ato dhi gi kipande mare seche mikawo line cha mi register nikech en chik moseketi ma seche ma ikayo line ni kuom service provider cha details ni igoyi nyaka picha nikech noyudi ni ji ne kawo line ni to ne tiyogo e weche moko winjore to dhi owito line ni koro tracing kopo ni gimoro seneno maracha ma ng'ato setiyo gi yo moro janjore moro setiyo gi line to nok nyal timore nade nok nyal yude koro gima ne chik dwaro ni mondo ka akaw line akete simba ni it will be very easy to know ni mano to namba ko bedo tracked kotimo gimoro to onyalo bedo tracked to it is assigned to someone iwacho ni namba ni en mar ng'ane mano timo gima chalo kama aya mar ariyo seche ma atiyo gi simba ni nitiere gik moko ka telecommunication iluongo ni mast moko chumbe moko madongo manigi gik moko machalo aerial e wigi mondo japiny owinje maber seche ma dwago simu kata dwago chone ng'ato Kisumu Mombasa tibro yudo ni mast manika bro loketa kuma simba ni nitiere to connecta gi immediate mast mang'ano chiegni godo to ng'acha timore nade to oro signal cha e simb ng'ano to ayudo that communication wachako wuoyo ineno because kind tracking already phones sim card nigi ways maginyalo timore nade ginyalo bedo go track godo kopogore kod tracking